Oimore nyakoram gajwang' geno mara ni bedo koda odiochieng' maber. Otieno mar chien tarik 24 dwe mokwongo higa mar 2026. Machiegni weche manyien mag Oimore ka mokwongo magi e thuond weche manyien. Adwaro mondo ariwra gi jogo mosewuoyo te e wach mar siro Dr. Oburu Oginga mokwongo kaka jatend party mar ODM, to mar ariyo kaka jatend oganda ma joluo e weche mag siasa. Oganda luo e romo magalamoro owinjore gi $1 mar siro Oburu Oginga kako gai mar ODM. Kwa miye teko ni mondo dhi mbele odhi o negotiate gi UDA gi President William Ruto mondo kelne ODM gimoro. Anan gadiera ni der cha ka en der diang' maduong' to dhi bare mana gi adiere. Duond bura mar ODM biro bedo kod romo moyiedhi mar puodho chenro margi mar goyo mbaka kod duond bura mar UDA. Kata kane klas jie goro jie timo practical an koro kanya timo agombo ndiko agombo luok agombo rwakora. Japuonjre moro mar skul sekondar Mobambo dwaro kony e yudo lwedo mirwako tok miruti muocho lith lwetene. Nyakoronga jonko pogre gi wang' jowi wabiro ni achiel kachiel e mbui mago mag oganda yudo wa live e mbui mar Facebook, wantiere YouTube, Citizen Digital kanyakla kod mbui mano mar X. Ote bendi yoro nwa ilai mago te macho kara deka uchiel nono. Bed koro nyaka giko nyinga Sharon Onga wantiere ka gi Liz Otieno machiegni. Jotelo mag ODM oyango chung' margi mar siro Oburu Oginga kako gai mar duond bura mano mar ODM. Bende gikawo thuolo no mar kwayo achiel mar ogando nage ka ginywako lwedo e siro Oburu kaka jatelo mabiro nyiso gi yo magiluwo kotenre kod chung' mar ODM e yiero mabiro mar higa mar 2027. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Romo makamano mane otisi ni mbaka jokanyanam ne okelo kanyakla oganda luo kowuok kuonde gi kuonde kamoting'o jodong luo, jodolo, jotelo, rowere, mine, jogo mane gi ng'ol e kind jokanyo mamoko. Picha mako ka johera mag ODM kod jokanyo mopogore ne oyoro kar romgi mar riwo paro kendo lalore kotenore kod kuku mar romono e wi chung' mar ODM. Kane giloso e kinde romono, moko kuom jotelo ne otelo dwaro mar bedo e twech achiel kaka onagi ka gigolo siem ne joma temo kelo pogruok e ODM. Odiochieng' ma kawuono party leader wa miluongo ni Senator Oburu Odinga oluongo wa mondo wago mbaka ni kaka waneno kaka piny ringo ni wan kaka oganda wanyalo chiemo kure. Kaponin ka inonagi tisegolo pala duok pala e olalo nekech wan kaka joluo wan nyithi ng'ata diwa ng'ata achiel nyaka wabed kanyachiel. Daktari tiji maduong' mogik en tij ogai mar siasa. Ng'ata manoko kele iye ka. Senator Makisumu Tom Ojienda kod nyawadgi ma Homa Bay Moses Kajwang' to jiwo oganda luo mondo wuok motegno mar chungi Oburu Oginga kaka ogai margi manyalo tayogi e tero ODM nyime. One day as a community we must support Dr. Oburu Odinga together with the leadership for this community to lead this party to the next phase. Ayie gi agenda mano pedh kawuono kenda ayie ni jatendwa mar siasa en Daktari Oburu Oginga. Gavana ma Migori Ochilo Ayako to ne omedo paro ne jokanyo ni ODM ok en mana mar onagi kende to riwo oganda mathoth e konde duto ma pacho ka jakom ODM Gladys Wanga to ne oyango ni Oburu ema nosesidhi kende manigi rieko mar tayo ODM. Wadwaro ni kopogore gi riwruok ma wadwa riwore to wapoto bang' Oburu Odinga kamien yaka wino koganda ni bang'e. Jomoko wacho ni Dr. Oburu Oginga ang'o mi ukete to koro bedo ng'ama ng'ongo.
Leadership mar party oken mpira migwe pap be oken amen maji makore. En rieko mikete wich. Jotend migepe John Mbadi kod Opiyo Wandayi korka korgi ne ojiwo mondo ODM onyis chia mar kwe makende kod bidhruok mabiro konyogi donjo e lalruok gi UDA kod teko modhuro kaka dwarore. Party mar ODM en gi jatende miluongo ni party leader ma en Oburu Odinga ma ka ok idwa luore to mokwongo ichayo chama mar ODM to kendo ichayo ganda luo to in bichari kendi wuon. Omiyo ng'ama wacho ni warikni mano ng'ama kia gima wacho. Yiero mabiro ipango sani tipange kotelnwa kod Dr. Oburu Oginga. Eromono rowere ma joluo mantie e duond burano bende ne owuok oko mar nyiso ni gin bende gibiro bedo e tie Oburu Oginga e kinde duto ka gin e siasa. Kaka jomatindo ma nyithi onagi wasiri kendo wamiyi teko mang'eny mondo ibedwa party leader mar chama mar ODM. En gi experience mar riwo jo ODM te to gi the community mar joluo te. Oburu Oginga to kane loso noko ni en noyudore kaka ogai mar ODM tok tho Raila ka okwayo mana achiel mar onagi kod sir mathoth kowuok kuom jotelo kod oganda joluo mondo onyal tayogi koterogi nyime kuma ne Raila dwaro. Raila no wadwa to kuwuoche ne to nicho duong'ie modwa hingo ji mang'eny kata an bendo hinga. To kata kamano nyocha wacho ni ok anyal yie ni mondo kuot otuom chonga kaya omiya. Un kaka oganda na oganda mar joluo. Un ma unyalo miya mijing'o gi teko mar dhi nyime kaka party leader mar ODM. Romono orumo gi duol achiel mar riwruok kod siro Oburu Oginga kaka ogai mar ODM ka gitimo ikruok motelo ne chako lalruok gi riwruoge siasa mamoko mopogore ahinya to UDA motelo ni yiero mabiro e 2027. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Nyakoro mgajwang' duond bura mar ODM biro bedo kod romo moyiedhi mar podho chenro margi mar goyo mbaka kod duond bura mano mar UDA. Jakom mar ODM Gladys Atieno Wanga olando ni romono biro betie ka gisetieko luorore e piny Kenya ka gichoko paro mar jokanyo magi ewi chenro makamano. Network mana gitimo kod jotelo johala rowere kaachiel kod jodongo gi jolony makaluo. Jakom duond bura mar ODM Gladys Wanga ne olando ni romono moyiedhi kata Special National Delegates Convention NDC ibiro bagi mar miyo gi teko mar goyo mbaka kod duond bura mar UDA. As a party, it will not end here. The consultations will continue tomorrow in Kisii. We will go after that to all the 6 counties of the coast. We will go after that to Kajiado, Narok, Samburu. We will go after that to Turkana. We will cover Nairobi, all our bases. And after that, we shall have a special NDC. Our ED Oduor Ongwen is here, where this decision will be endorsed. Hakuna decision itachukuliwa kutoka kwa dirisha. Kauloso motelo eburano. Ogai mar ODM Daktari Oburu Oginga bende no jiwo ni gibiro bedo e lai manyime mar keto winjro kod duond burano mar UDA moluore kod lek mar mane osenindo Raila Amolo Odinga. An ang'eyo ni jatendwa mar Raila nyocha nowewa ka wanie sirikal miluongo ni broad based government. To ok nowewa a broad-based government gi mudho. Nowewa a broad-based government kawan gi 10-point agenda. Kato sebedo ni paro osewuok mopogore duond bura mar ODM kaluore kod yo magidwaro luwo ka gichomo yiero mar higa mar 2027. Ne giwacho ni mano konyiso ne gibarore diere kaka ilieko. Chama iko na structures and the decisions will be made through the relevant party structures, and once they are approved there will be no reverse gear. We will be moving forward on our way to Canaan through Singapore. Kanyo kora dong kaka Joshua mane kaka Jakom Raila nowacho ni wadhi Canaan. To an kaka Joshua abro neno natero u Canaan
tatero ukanan kaka adhomne Singapore. Koloso e kinde romono, Seneta ma Kisumo Tom Ojienda ojiwo ganda luo mondo olos kod duol achiel kendo ser jatend piny William Ruto e yiero maduong' mabiro. One thing as a community, we must support Dr. Oburu Odinga together with the leadership, that we work with like-minded leaders, that we work with President Ruto to the next level, but we leave the party organ to ensure that the details of that relationship is worked in a document that will see us to the next level, because we must be part of the next government in 2027. Governor e county wa Migori Ochilo Ayako wacho ni nyaka kasro kod twak kaluwore ni thuolo onge komedo kwa Uganda mondo sir Oburu Oginga. Ni daktari gwela jogi wan wasemi matoka kama nomoke osedhire koro ringo wan wasedonje iye mtoka ni ringa dhi uye ni ji odonje kose kigi donje. Duond bura mar ODM kiny tero romo mar choko pach jokanyo e county ma Kisii ka buche mamoko bendo chan tim e counties mopogore. Sharon Ongao, Ramogi TV. Jatend kweth mathoth e od bura mar Senate kendo jakanyo mar UDA Aaron Cheriot okone duond bura mar ODM ni tende duond bura mano mar UDA oikore mar twak kodgi e wi lemo moramora magidwaro ma oting'o kom mar jatend piny Kenya kod kata chenro mag dongruok magidwaro kapok gidonjo e keny mar siasa motelo ne yiero maduong' mar higa mar 2027. Moto ni yiero maduong' mar 2027 duond buche siasa osechako chapni kore kod kocha ka giketo ikruok. Riwruoge mag duond buche siasa bende kod geno motelo ni yiero ni. Duond bura mar ODM kaachiel kod UDA osenyiso paro mar tiyo kamoro achiel e yiero mabiro. Tutatengeneza njia ya kutengeneza coalitions ya 2027 kwa sababu sisi hatutaki kukaa nje ya serikali tena. ODM will not be an opposition party again going forward in Kenya. Jatend kweth maduong' mar bura mar Senate Aaron Cheriot mani wegego mag midoti e Kajiado Suna East kama ni ochope nyasi ma choko omenda mar gero sikul, nyasi manolos kod jobona ma Suna East Junet Mohamed ne wacho ni kaka UDA gikore matwa kod ODM mondo gilos riwruok mar duond buche siasa motegno motelo yiero maduong'. Nimefurahia ile maneno mmesema you are going to negotiate. Kujeni kwa meza kama ODM. Na ODM iko na haki ya kuitisha kiti yoyote hata ya president. Kuja sema tunafikiri tuko na mwanaume anaweza Ruto. Leta tukae chini kwa meza tuone. Hata kiti yoyote, come to the table and ask for anything. Kuanzia viti mpaka maendeleo ya wananchi. Tukubaliane na tukae chini, tuingie kwa kiwanja tunyoroshane na wanaume. Korka kod Bwana Suna East Junet Mohamed ne owacho ni ODM nyaka ber kod adieri gigo magidhi yudo e piny wacho tok loso winjruok kod UDA. Safari hii tunataka kujipanga mapema. Tunataka kujua tunapata nini katika nchi hii, ODM inapata nini, ODM itaongoza wapi, ODM itafanya kazi upande gani. Kufika Disemba mwaka hii tunataka kila kitu iko tayari. Januari ikifika sasa watu wako kwa kiwanja, kila mtu iko na jazi yake, ile timu anachezea. Owacho ni ODM dhi nyime kod loso kamiti mabiro bedo kod lalruok kod UDA e yore mag loso ruok mar duond buche mag siasa motelo ni yiero maduong'. Wengine wanauliza mimi, mko na haraka gani? Haraka ni ya nini? Si msubiri, kwani election haijafika? Election imefika ama haijafika? Safari ya kesho unapanga lini? Jotelo wacho ni ODM osebedo kweth makwedo piny owacho kuom higni mathoth kendo sa ochopo mabende jokanyogo mag ODM nyaka koro winj mit mar bedo serikal. Sisi kama ODM tutakaa kwa serikali ya broad base mpaka 2027. Na baada ya hiyo kupitia party leader wetu Dr. Oburu Oginga tumeanza sasa mpango ya kupanga siasa baada ya 2027. Watu wengine huko Nairobi hawataki ODM ikae kwa serikali. Wanataka ODM ikiwe kwa barabara, wapigwe tear gas, wapigwe risasi, wapigwe wajao wakufe, na hao wanakaa ndani ya nyumba wakipanga mambo ya maendeleo. Juu nyuma. Sasa ile Wakenya wanazungumza mambo yao, wanapanga maneno ya barabara, stima, maji, watu ya Migori pia lazima wakuwe ndani. Kama unafikiri barabara ni tamu sana, hata wewe ingia kwa hiyo barabara. Gimedo sejo siasa go mabende kwedo serikal mar Munywanda kata broad based government. Na ukiangalia wengi wa viongozi wale wanatoka hapa
eneo hili. Wale wanataka kurudisha watu kwa barabara ni viongozi ambao hawana track record ya maendeleo. Kazi yao ni kuuza vitina. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kopogore gi manya korom Juang, ogai mar ODM Oburu Oginga owacho ni familia mare dhi bedo kod twak kendo tieko ywaruok moseneno e kinde thuolo machien. Koloso motelo ne romo magalamoro mabende notimre odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Kisumu. Omedo ni hike ok oyiene duokore gi joma tindo e lela. Kwacho ni twak e kindegi kaka joka ng'ato dhi loso e weche duto. Mae no to arbo loso kendo aseluongo bura mar familia wadhi bet tarik 1 mar February wadhi tieko weche mag mantie matindo ma jomoko wacho be gin joma tindo. Joma tindo wanyiso gi nani wan waumo gi aumo wan. To wan be ndalo kuro ok ng'eny modong', ndalo odong' matin. Gide adenyo. Sa gibiro wan be wang'ulo nino law maber. Gin nyithindo ok wanyal witogi, ok wanyal terogi kamoro mabor. Kata bende dwokruok kodgi ni kuro ni kama. An ok aneni mana en gima ber kuoma kaka jaduong' kendo jatelo ma nigi nyithinde boye. Wakeini majoduond bura mar ODM mawuok e gwenge makadhodh nam chumbi owuok opuoyo kendo siro lwedo gwelo mano mar mama Ida Odinga kaka jambetre mar Kenya e riwruok mar piny mangima mochung' ne ng'iyo alwora UNEP. Kagiwacho ni lony ma mama Ida Odinga ntiere godo biro miyo ochung' ne Kenya maber e lemono. Bende gigoyo erokamano ne jatend piny William Ruto kuom gwelo mama Ida ne lemono. Kagiwacho ni jatend piny osebedo kasiro telo mano mar mine e yo makare. Jose Dur giler mathoth. Ndalo achiel kende bang' jatend piny William Ruto gwelo min odogai machon mar ODM Raila Odinga mama Ida Odinga kaka jambetre mar Kenya e riwruok mar piny mangima mochung' ne ng'iyo alwora UNEP. Jotelo mopogore opogore owuok oko mar chiwo poch gi pak ne mama Ida Odinga. E gwenge makadhowadh nam chumbi, wakeini ma jokanyo mag ODM kotelnegi kod jaod bura malikoni Mishimboko onyiso mor margi ewi gwelo no. We congratulate her appointment as ambassador and permanent representative of the Republic of Kenya to the United Nations Environment Program, what we call UNEP. The appointment is historic and deeply affirming recognition of a woman whose life has been defined by principled leadership, selfless service, and unyielding commitment to justice, equity, and national progress. Kagiloso e apisi mar gavana ma Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir giwacho ni mama Ida Odinga nigi lony mararieya kendo biro timo tich maber e lemono ma jatend piny ogwele. She has been given this opportunity, and I want to say particularly at a time when environmental stewardship, climate justice, and sustainable development demand principle and people-centered leadership. She really qualified to have that position. Kando na kongole, pili ni kusema ya kuwa Kenya imepata yule ambaye kwamba sio kustahiki peke yake bali atainua uso wa Kenya nzima katika nyadhifa yake mpya na kumpatia kongole katika jambo hilo. Wakeinigo bende otiyo kod thuolo no e goyo erokamano ne jatend piny William Ruto kagipuoye kuom ting'o malo wakeini e pachoka e yor gwelogi e lemo mopogore mag telo. Kwanza nataka kuchukua fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto kwa kutambua umoja wa kitaifa ambao waliuanzisha baina yake yeye na hayati mwenda zake Baba Raila Amolo Odinga. Tunasema tunamshukuru Dr. William Samoei Ruto kwa kumtambua mama, hususan mama mjane, kwa kumtambua mama na kumvisha pete. Tunasema ukimwenua mama, umeenua jamii nzima. The ODM Coast Women League also conveys its appreciation to William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya, for recognizing and honoring our matriarchy through this appointment. Komachielo,
Kagiloso e romo mar oganda Luo e kaunti ma Kisumu, Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kod Seneta ma Homa Bay Moses Kajwang' bende ogoyo erokamano ne jatend piny kuom gwelo Mama Aida Odinga e lemono ka gikwedo jogo masiayo Mama Aida mondo kik yie kod gwelo no. We say a very big thank you to His Excellency the President for considering appointing Her Excellency Dr. Aida Betty Odinga as the ambassador and permanent representatives to UNEP. It is a good gesture for which we are grateful. Ana mor gi William Ruto nyoro na neno boke moro ni min piny no chodne lemo moro matin mar bedo ambassador mar UNEP. Tawinjo ka jok moko wacho ni min piny kikaw gino, ni kikaw gino, ni kikaw gino. Ji adima yie ni min piny okaw gino. Magitimore e seche ma Mama Aida koro rito mondo jod bura obi opuodhe bang' ka gisewuok e yueyo mar dweche 2 e chak dwe mar 2 higani. Joyce Odur, Ramogi TV. Gwenge mag Masawa wachore ni ema en siro maduong' e loch mano mar jatend piny William Ruto e yiero mar higa mar 2022 bang' bugo ofuku mare gi ombulu moheo milion 3. God Masawa kata kamano ne ochako bedo mapoth ne Ruto. Thuolo machuok bang' osiep margi kod jalupne machon Rigathi Gachagua bedo makech higa mokalo. Indalo machuok mokalo, Ruto oselimo Masawa kendo yudo rwak maber kaachiel gi yudo sir mag osiepe Gachagua kaka Gathoni wa Muchomba kod George Koimbure. Dibed ni Ruto oyudo wuoche mag tonyo Masawa kendo. Chris Awino kolono wachne. Gwenge mag Masawa osebedo ranyisi masiemo ne piny Kenya kama siasa ochomo to moloyo yiero matend piny. E yiero maduong' mokalo, yamo mar God Masawa ne okutho maber ne jatend piny William Ruto kendo miye loch tok pong'o odher mare kod ombulu mohewo milion 3.5. Osiep mar Ruto kod jo Masawa ne okobudho kendo chako bedo mawach tok keny mare kod jalup machon Rigathi Gachagua tore higa mokalo. Bang' jo od bura thich oko Rigathi Gachagua, jonon siasa ne ong'ado bura ni osiepe kind Ruto kod jo Masawa bende ne orumo gi kanyo. Kata mana jo siasa mag UDA bende ne ok mi thuolo mar loso kod jopiny e gwenge mag Masawa. Yamb siasa kata kamano ne ochako kudho ataro jumbe machuok mokalo bang' osiepe Gachagua kaka jaod bura ma Juja George Koimburi kod jawadgi mag Githunguri Gathoni wa Muchomba lokore kendo wuok e kwaya mar one term. Dibed ni Ruto chako yudo wuoche manyien mar twenyo God Masawa kendo. Wakenya kutoka kwa mlima waliamua kitabo even before the Gen Z ya kwamba kwa Ruto si nyumbani, na kwa Ruto hakuna makao, na kwa Ruto iko shida, na kwa Ruto hakuna matumaini. Lakini lazima tugojee siku ya uchaguzi, na ndio hii kitu nasikia one time sema wacha tugojee siku ya uchaguzi. President William Ruto pode ja siasa manigi mbi moingo jo siasa mara Kenya ka. Iwacho ni nitie joma go ajwa, to nitie ng'ama en kobiro to loko nyaka jwano gi kakigoye. President William Ruto king'eyo historia mare en ni ng'wech moro modhiye to loko ga kakigo ajwa. Omiyo kidhi weche mag gweng' ma Masawa noling'o weya ka jakwago koko winjo gi winja, to ka saa koro chopo koro oloke ma joko bedo confused nikech Gachagua manyogo koko ni nigi jopiny ni ene mo defend piny Masawa. William Ruto nyodhi kode yiero mambere North, ineno kanyo oloye moko dhi kata campaign uru mana jalupne. E kaunti Manyeri ma en thurgi Rigathi Gachagua, Ruto ne oromo kod jotelo mag UDA maromo 17,000 kendo yudo sir mar achiel kuom osiepe Gachagua Mangita Gidel, Mutahi Kahiga ma en gavana Manyeri. Hapa ni nyumbani, hapa ni kwako, na hapa tuko karibu, tumekukaribisha. Rais, yale mambo yamebaki Nyeri ukikamilisha, mimi nitasema 2 term. Okang' makamano osekelo penjo mapek ewi mbi mar Rigathi Gachagua e gwenge mag Masawa motelo ne yiero maduong' mabiro. In my view gilokre nikech onge gima gineno kacha. Ing'eni nyalo luwo ng'ato tiyudo ni luwo mana Pepper Tiger
ng'ama gaga koko to onge strategy, onge policy, onge ideology, onge program, onge thoche be. So jotelo ok ne future ir Gachagua. So ka ging'iyo to gineno ka future ni mana ka William Ruto ka. Emeno ng'eny gi we Gachagua ringo dok ir William Ruto. Gachagua en gima iluongo ni a receding power. En gima rumo. Chalo koth macho. I want to confirm that the mountain is not drifting back to Ruto. They left that house and they are determined not to go back. In Kikuyu they say, hawezi rudisha kidore kwa chimo abako uliweka ukaumwa na nyoka. Kweth mabalo kod sirikal bende oseketo geno magi duto kuom gwenge mag Masawa e chenro margi mar golo William Ruto e loch. Dibed ni mae ligangla mar William Ruto mar tieko kweth mabalo kod sirikal kose. Gachagua no ema koro rumo nikech joge ineno ka ringo we. Jopiny we, jotelo we. Now, kapo ni Gachagua ni ema nyo the bullet, the silver bullet mar opposition matieko William Ruto. To ema koro rumo cha. Iwinjo. Koro en bullet mane ma jogi nigo against William Ruto. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorongo jwang dakika ni 25 tok sa dek mar otieno gisane hadar mar mono miaka yo matin kaduogo kod chenro mar mine wacho otieno makawuono nyakorongo jwang wabago twak kod Harriet Akinyi en wuon magawa moro e county mano Nakuru mong'ere kaka Tukule Kienyeji Restaurant to gimomiyo watimo sigande nyakorongo jwang kapo nono ni kiae samoro serumo gi kanda makamagi e mbui mago ganda nochiwo ywak mare embui kalure koda podho mano mar magawa mare manyaka sani oganda osewuok tarage gana mano mar dhi magawa mare mantiere county mano Nakuru mar mondo mi osire nwayudo thuolo mano mar twak kode kendo lero siganda ka yo matin mane sigana mabinda duogo godo kikidhi mabor. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Beikori mar doke pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, time machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno, mana e Ramogi TV. Teke na we go border. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride.
Nyakorongo jong machiegni wadhi nyime koda wimore. Kata kamano otieno makawuono e chenro mano mar mine wacho wamenyo sigana mano mar Harriet Akinyi. Harriet Akinyi Korongo Jwang en miyo mabende nochiwo ywak mare e mbui mag oganda koywak kaluwore kod podho mano mar magawa mare. Mane sigana mamenyo ma e sigande. 150k, all I need. Sina Messiah from having millions of money to 0 shillings. I only have 37 bob mbele na nyuma, 33 bob kwa bank account na 4 bob kwa M-Pesa. So please guys, if someone can save this business, please help me. Please, I'm pleading, I'm begging. Nyinga iluongo ni Harriet Akinyi. Ane won Tule Kienyeji restaurant ma osebedo ka trend chakre Monday. Kawuono en tarik 24 Jumamos mar January 2026. Erouru kamano kuom support ma usemiya Kenyans. Ohala ni nachako higa mokalo tarik 1 November. To kane pok achake nokawa higni 5 mondo team planning maber ang'iya ne nabedo gi ji mang'eny matimo consulting mondo ang'e gima timo. To nang'iyo Nakuru kae tayudo ka onge ng'ama uso chiemb kienyeji authentic moketo restaurant kama jodongo madwaro chiemo madala nyalo betie machiem. To nang'iyo maneno ka be nyaka vijende mohero nyaka chiemo ma ok otimne processing mang'eny kata maonge gi gik moko mang'eny nyalo betie. Emomiyo na kawo initiative mar yao gine restaurant miluongo ni Tule Kienyeji. Koro kana yao ohala ni to nochakore achaka maber mabe ne onge kata gi kasoro moro amora. Mogik kama koro gik mang'eny notimore e tich kae mana sewacho e interviews mamoko. To gik manotimore gi nomiyo ain ka losses mang'eny ahinya. Mogik kama koro aonge gi pesa manyalo dhi go mbele loko ohala. Nogik kama koro okanyal kata afford rent makae. Nogik kama okanyal kata afford chulo jotijena. Nogik kama koro nyaka entertain gi. Abire tich koro atugo kodgi, entertain gi mondo kik giringi. Nitie moko mantie noringo ne gin 3. To nanyiso Nyasaye ni ok abi give up. Abro hope nikech gik moko bro tiyo. Kasto Nyasaye notimo yore ne mayudo jok mamoko. Koro sama ne yudo jok mamoko to koro sales no dhi piny zaidi. Mogik kama koro aketo pesa e ohala to gima uso onge. To ka uso, matin ma uso no ema duoko kendo e ohala. Matin ma uso no ema pod achulo ne gigodo nyaka magidhi godo kuma gidake. Ohala no bedo matek na kapinyora ni koro mae Nyasaye notimo nang'o. Omiya ohala mondo ogore piny. To parie niya, kana chako ohala ni to en mana yore Nyasaye kana yudo pesa machako godo ohala. To ohala ni nachako gi nyaka kamogikie kama nogikie aloso gine video mana post e social media cha naseketo more than 2.3 million e ohala ni. Ochamo nikech kae kimi kama malo ni kimi itimi bare space ine miloso gimoro amora. Landlord mi mana gine iluongo nang'o wall achiel to gi dot achiel. Koro an nakawo space kang'eni ya kaka keto ohala maber ni to ji biro to en gima onge Nakuru to ohala dhi mako. Kaka ohala no dhi mobedo koro nomako at first kasto moko dhi molwar piny. Nawacho ni koro antiere in a very hopeless situation nikech na manyo nyaka jok manyalo biro kata kawo gige mako gige duka. Gimaka gige duka gimiya loan mar 1,100 nokayudo. Nawuotho Nakuru ngima kama nyamanya manyalo miya loan okayudo na. Koro awacho ni nikech atemo yore na te we alos video mondo akwa ji jo Kenya jodala wagi akwa gi e kony ka nitie ng'ama nyalo konya mondo konya. Kasto abet a few hours later ta gine nachaka loso business machielo nikech sama na ling ni kaseloso video 2 mokwongo ka taling tang'isora ni we amanyane simu kae kapod anyalo yudo jok moko. Atemo gocho ne ji mang'eny kanto gima realize ni Kenyans are going through a lot. Ji mang'eny nigi gik moko machandogi. Koro samoro iwe ni ng'ato nigi pesa dhi konyi to kare onge go. Dinyawe ni kata ni ng'ato tuo ni kare onge go. En mana gi gimo battle kae. Koro a few hours go kana ayudo ka onge kony manyo yudo.
tawacho ni we alos video kasta express kaka feel. Koro anna gik kama na bedo suicidal mana da ka ngimana taloso video ma obed kaka evidence mondo kik ng'ato bi penj ng'ato ni nyako ni kano thagore ang'o miyo negore kar mondo no wuo gi ng'ato. Koro nikech gik mang'eny aneno ka ng'ato kodere to iwacho ga ni gidwa ng'eyo ni ang'o manotimore. An na koro naloso video mondo bed mogik no mano trend no naloso video no mondo bed ni my evidence ni mae gima notimore momiyo abedo maonge momiyo kata ka ngimana. Lakini Nyasaye ne nigi yore ne mamoko noloso makoro business no makoro video no odhi viral ma ji obiro jo Kenya obiro goya support matek. An na kang'eyo kata na trend kapod alorore i duka naka tapo mana ka ji mulo dhoudi ne en gotieno gimoro saa 1 madhi saa 2 ji obiro ma ji oflock kae ma ji ogola jo kanisa osiepe ma be akia jok moko mong'eya from outside kae no biro mogola e duka ma gi make sure ni an kama ok giweya ikenda. From there to video no dhi viral ahinya to from video no jo Kenya obiro mogoya support. Ani ng'isa ni sani a trend dunia mzima akia kaka mano bedo mago yore Nyasaye. Lakini gima nyalo wacho ni erouru kamano jo Kenya ukonyo nyathi mane osebedo hopeless to Nyasaye nu yie ma Nyasaye otiyo kodu moketo ubedo angels mag nyathini ei ngimani. Koro agoni erokamano maduong' usemiya support kendo usemiyo achung' kendo gi tiendena. Sani pesa mana yuago ni nadwaro pesa mar run business cha na onge gi pesa kata mar afford stock nyaka ginene cha na ayudo pesa mar stock no. Koro sani gima lemo meduru alamonia kenda kwayo ni wa be together mondo wakonyre uru watingre uru malo. Ki support akawuono to kinya support ng'at machielo to wating'ore kata ka wanyalo bedo gi system mokethore lakini wabiro konyore ka wamakore kendo wabiro together mondo wakonyre. Erouru kamano. Nyasaye obed kodu. Nyasaye duong' kendo awacho ni ng'ama nyalo bedo hopeless oko kachacha niya ni ng'eni ya lem matek king'eni lamo milamo kawuono Nyasaye nyalo answer few years from now. Gimipani kawuono en hopeless no Nyasaye kare tiyo sama iwe no lem. Gima nyalo ng'iso mine to gi nyiri matindo kan kama ni e ngima ka nitie gik mang'eny matimore to inyalo bedo iae family ma ngima tek ye tinyalo bedo ni isekale ngima matek ahinya kaka an ng'amo kale ngima matek kendo ngima malit to nitie gik matin ahinya mosebedo maber e ngimana. Koro abiro ng'isi ni an kaka an abiro ng'isi gik mapok natimo. De anin to datimo ni adok aringo dhi ka chode ok en solution lakini ok bi wacho ni ajudge jok machodo nikech ok ding'e ni ng'ato osetemo manyo kony kama nade motamore. Gimachielo ok ding'e ni ang'o momiyo ng'ato ringo odhi omanyo dichuo mondo dag godo mondo yud kama ne solution ne. Lakini abiro ng'isi niya gimoro amora ma iwinjo ka chunyi ng'isi kata nafsi ni ng'isi ni my right step to take kik iwe ma ok take it nikech you never know risk taking might be just the thing that you need. Koro take risk no kendo idhiyo itim gima ineno ka mane gima chunyi ng'isi ni kanye kuma konyruok ni bro yae. To gik mang'eny ahinya timore e ngima kendo ji nyaka jok moko dere kik ideri. Ineno ka iwinjo ka isegik tungcha kanye kama Nyasaye birie kaka nawacho lam kendi lam mang'eny lemne nyithindi lemne odi lemne jodalau lemne in kendi lemni Nyasaye omak lweti sama onge dhano manyalo konyi cha to mak lweti. Nitie nyaka sama nyaka anyuola ni nyalo weyi mok nyal konyi. Nitie nyaka sama anyuola nyalo bedo in a position mok nyal konyi lakini Nyasaye kiwuoyogo samoro ko biduoki kawuono to biro duoki eventually. Koro ana biro nyiso young girls gi women nyaka kata single mothers manoko kachacha ni there is hope. Take that risk. Gineno gimiparo ga ti brush off cha mane kama Nyasaye nyalo biro erokamano. This
January, give yourself permission to slow down and reconnect. A pause before the year takes over. A reset that feels calm, not forced. Reset in Diani, where time feels unhurried, the ocean moves softly, and every day invites you to simply be. From 43,000 Kenyan shillings per person sharing, enjoy 3 peaceful nights in Diani. White sands, calm waters, and moments designed to help you come back to yourself. Because the year doesn't need to start fast. It needs to start right. Start somewhere quiet. Reset through our view. View travel. Dream, explore, discover. Elimu ni urithi mkubwa zaidi kwa kila mtoto. Ndiyo maana mbunge wa Kiharu, Ndindi Nyoro, alianzisha mpango wa Kiharu Masomo Bora. Ndio kila mwanafunzi wa day school apate nafasi ya kusoma elimu bora kwa gharama nafuu. Shilingi 500 tu kwa muhula. 500 shillings. Pamoja na chakula cha mchana kila siku. Na pia unawekeza katika madarasa, maabara na vitabu vya masomo. Tujenge msingi bora na elimu. Kiharu Masomo Bora na Ndindi Nyoro. Would you like to work in Dubai or Saudi? M-Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Nyakorongo jong dakika en prangwen kod achiel tok sadek mar otieno kaluwore kod siganda Harita Kinyi e chenro mar mine wacho ano kanyo ka obila shemutho ondike kanyo gi dholiech. Owacho ni depression kills and it's real. Let's speak it out ka problem nitiere. Omedo kanyo ni problem shared is half solved. Aya, kopogore gi mano wadhi nyime kod weche manyien magoimore kama ng'ata achiel oyangne owito ngimane tok tanka muoch kendo mako mach apaya ma Southern Bypass e gwenge ma Lang'ata e boma ma Nairobi. Tanka no wachore no bayoyo kendo tuomo simiti mana nitiere bath apaya kama bang'e notumore rigiri kod lori moro. Tendo bila e gwenge ma Lang'ata owacho ni lori no gisetere tesendo bila margi ka duol marango weche mag mauta e pachoka EPRA biro telo eneno ni trailer no ogol e wang' apaya no. Kar sang'wen kod dakika 25 e apaya maduong' ma Southern Bypass mayudore e gwenge ma Lang'ata boma ma Nairobi, tanka mawuok Ole Sereni kochimo gwenge ma Kikuyu notuomore rigiri kod lori machielo mane wuok Kikuyu kochimo Ole Sereni. Matok tanka no bayoyo kendo tuomo simiti mane nie bath apaya. Chal mano miyo mako mach kendo muoch. Nimeona hiyo gari ime lose control kutoka hapa ikatembea pavement. Kufika hapo mbele imekutana na lori ingine, trailer ingine ikagonga kichwa. Alafu hii ya mafuta imeingia chini ya kichwa yake, imeingia chini ya tunnel. From there moto imelipuka. Tok mach dok piny, joneno mane ni alworano nochopo mar rango chal drepe mane riembo nyamburko go. Kuom hawi marach, dreba mar lori no nowito ngimane ka mar tanka to nochikore kendo norese molaw kode kar thieth. Anyuola mar dreba mar tanka nochopo ka gin gi lit mathoth matemo fwenyo ringre mare. Baada ya moto kuisha, tumeenda tukaangalia pale, tumeona kama kuna moja ameungua ndani ya gari na tangi yangu pia imeungua. Of the vehicle that was coming from
Kikuyu general direction. The driver of the vehicle that busted and was carrying jet fuel, fortunately sustained injuries. He was rescued and taken to the nearby hospital where he has been treated and is now in fair condition. Geche moko adek bende mane iluoke kaluoko geche machiegni gi kanyo ma masira no notimore bende nomako mach kendo kethore. Kaluwore gi osipidi magwenge Malang'ata Pius Mwangi gisegolo lorino kendo tere tesendo bila mar chako nonro. Kaluwore ni trailer no noting'o mauta mandege, duol marango weche mag mauta pachoka Energy and Petroleum Regulation Authority biro tele chenro maneno ni ogole kanyo. With the assistance of the owner of the vehicle, one of the trailer that was involved in this particular accident, we have already cleared. One of the trailers has been moved to the station for further investigation. And the other one, we are also waiting for the owner. Now, because it has the tank has fuel, the EPRA team are here. They now take the lead on this, and we are working closely with them so that now we can clear. So it's a matter of time. We're also going to ensure we clear the road. Mwangi omedo jiwo drepe mondo bed motang' e kinde ma gitiyo gi apeini mopogore opogore pachoka kendo mondo giluw chike mag apaya kaka dwarore mar geng'o masiche makamano. Our drivers to be very careful when they are using public roads because like this one, Southern Bypass is very busy and a lot of vehicles normally use it. So my urge to the drivers is to be extremely careful, and I believe for you to be on a public road, you are trained. Let them follow procedures the way they were trained. Efinyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoro mgajonga japuonjre moro e skund sekondar ma St. Mark Obambo e kaunti ma Kisumu. Kwayo kony mar lwedo michomo tok masira mar miruti ne chodo oko lwetene. Eric Onyango japuonjre ma jaklas 11 koro ok nyal timo gimoro amora owuon kendo chune mar mondo mikowe kuonde te nyaka icho. Gino makoro keto mudho e geno mar ngima mare makiny. Reporter marwa nolimo Eric e school kendo kolonwa lipot makama. E skund sekondar ma St. Mark's Obambo, wadonja klas mar Form 3 Shiners. Ka klas dio nyime. On the right-hand side, we had in the half. Japuonjo dich puonjo kwano ka jopuonjre winjo kendo ndiko. Mak mana nitiere japuonjre achiel e klas ne mapok ochako ndiko. Eric Onyango ok nyal ndiko ka jowadgi kaluwore ni onge kod lith lwetene. Mondo miyo ndiki nyaka twene gimoro machalo mibawo gi selotep eka sone kalam mondo nyal ndiko kata mawiye. Rawera nonyuol nyathi maonge ng'ol mana ka jowadgi mamoko ka. Gima kata kamano nolokore dwe mar 3 higa mokalo kama noyude masira mar muoch miruti e kinde mano kwaye bungu machiegni kod dalagi ma bende nitiere Obambo. Ne en tich ariyo. Eric no owuok kodhi kwayo diek. Noyudo ka en half term. Koro kane odhi kwa diek to wan ne wang'eyo ni en kama okwaye diek. Koromo godhiambo to awinjo mana koko. Bende noyudo be ka onge dala. Iyo makuma nadhiye. Ni min Eric ohinyore. Eric ohinyore matek. Koro apenjo ni Eric ohinyore nang'o? Ang'o mohinye? Ni Eric Murutu ogoyo. Miruto goye go. Tadwoko ni to Eric Muruto goyo. Eric mowuok gi diek nodhi kwayo diek. Muruto goye kanye. Ni Eric Muruto goyo malwete ne ochot. Min Eric lero ni Eric noringode od thieth maduong' ma jo TRH kama nothiedhe kendo ng'ad lwetene go manohinyore mokalo. Nabedo gi buok mana ywak mawacho ni nyathina manyeri e oda kama nyathina manyang'e ni dhi gola oko. Nyathina ni nyoche riek. Koro nyathina ni otimore nade. Nokabedo gadier ni Eric lwete ochot. Naringo Rasia. Okawa gi pikipiki kadhi Rasia. Ayudo ka nyathi ywak, nyathi rem ramo, nyathi lwete ne onge jowadwa. Nyathi rem ramo, nyathi ywak, remo lich. An nokachopo kata kuma nyathi nitie ni maka.
imaka maka kayuak. Tok thieth, Eric noduogo pacho mak mana ni koro okonyal dago ngimane machon. Eric odok molokore nyathi matin manyaka konye dago ngimane mapile. Okanyal dhi kamoro e yo mayot nikech nyathino en nyathi ma ane matere cho, ane mapidhe, law ane malwakone, gimoro amora ane matimone, okonyal timo kende. Koro nyathi be penjore ni to abiro bedo gi lweta ma chieng' moro natime gimoro kenda. Kata ka ndala okanyal luok, nyaka mamwe ma e chiro mabiloka. Kata ka gaginene, kata ka gine achiemo, okanya chiemo, arite mo obimo miya chiemo. Koro mane makale pateka yeye. Kata obedo ni masirano nokelo ne Eric ng'ol mochwere, nodagi dhi e skul mar jomong'ol, gima koro miyo tend skundni nywako maneno ni oyudo kony mar dago ngimane makare e kind jowetene manoseng'iyo godo. Nwaneno ka en gi nodwaro kabisa bet e skul, omiyo nwayiene mondo oduogi. Kendo nwayiero nyithindo moko mosiepene mane nie klas gi mane nyalo konye. Akanyo osebedo nyathi ma jachir kabisa. Kendo osebedo kosomo kendo timo gigo monyalo timo. Rem Eric ni godo kata obedo ni olosne gima jole ndiko, en gima nyako yud kony mar wako kendo golo, kendo ok miye thuolo maber mar somo kaka jowadgi. Gino makoro miye kiondko kalore ni onego tim penj maduong' mar KCSE ga manyien. Gima otiyogo ni ok mi ondik piyo. Koro seche moko iyudo ka jowetegi osetieko to en nyaka mede time mondo tiek kata somo kata gigo mitime klas. Gima tek en kata ka ne klas jie goro jie timo practical an koro kanya timo. Gima lit ni kata mana dhi konyore chom, gima en gimo pondo ne dhano, sani Eric nyaka kow gi jowetene. Kata ka uk ni wandiko no, Eric bendiko. Kuwa uk no dhi cho, Eric bendhi cho. So sani koro pek mantiere ni Eric ok nya dhi cho ka ng'ato ok odhi kode. Kata dhi ni odhi ka chiemo no konyal dhi ka ng'ato kodhi kode. Nya ng'ato dhi kode. Makoro pek be Eric ntiere go. Sama ng'ato gi kode machiegni onyalo kata hinyre koro. Ka olang' madhi chiemo oyuak, Eric ok nyal ringo oko, nyaka orit ng'ama golone gimo bawe lweteno, mabiro dhi kode oko, konye kawo chiemo kendo pidhe mana kaka nyathi matin. Kata obedo ni nowito lwetene, Eric ni kod chuny motegno, kendo sama waloso kode obuonjo mar nyiso geno ma en godo e ngima. Mokwongo ka ne gini osetimbre na ng'eni ngima na osechung'. To nadoka abet piny maparo ni mai gima ngima na nyawuoke. Mai kama ngima na onyawuoke. Nitie jowetewa mang'eny machal kama koda. To ngima gi pod songa. Kora kopigi. Koro komea ni okabed gi stress mang'eny ni ngima na oserumo. Karawara ni ikore ne piny maduong' mar KCSE ga manyien, kwayo maduong' en mondo oyud lwedo michomo, mondo bi onyal timo penje kendo chop kare lek mare. Gisani to koro nyathi osechango. Koro wadwaro mana lwedo no wono wacho ni entie to beche tek. Ok wanyal yudo. Kuonde moko awinjo ni en $1,300,000, moko be awinjo ni en $2,000,000. Koro kata gima dwa usi mwadwa nyiewo godo lwedo no onge. Honorable Rosa Kinyibuyu ama seneta wa Makisumu ngire Tomo Jienda ne okonya. Lek mar Eric koro nitiere lwet joma chunygi ler manyalo konye yudo lwedo michomo. Kageno mare ni lwedo go biro miyo dog dago ngimane mane ntiere chon motelo ne masirano. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nekoro mgojonga poka miweche tuke kaluore koda siganda Eric aneno ka Geoffrey Wanga wacho ni jotelo owuogo oko mondo okony nyathino mapiyo kaka nyalore. Flovian, in bende wacho ni wach Eric no lit manade. Yawa oganda okony nyathini. En geno marano biro bedo koyudo okony mano mar yudo lwedo ma ichomo. Kwa kamano machiegni e weche tuke. E tuke mag lig maduong' mapacho kae mano godo chieng' makawuono. Gor Mahia noloyo Bidco United gonda 2-1.
Komachielo tim mar APS Bomet odhi amodhi gonde 3-3 gi tim mar Shabana FC. E tugo machielo Police FC holoyo Mara Sugar gol 1-0. Posta Rangers bende wuok amodhi gol 1-1 gi Mathare United e tugo manogo Nairobi. Sani koro Gor Mahia hotelo gi point 36 kiluwe gi AFC Leopards mantiere gi point 33. Ebeneza Sifuaikum ambaye amepenyeza kabisa. Kati inaletwa ndani huku. Bado nafaa. Hii theluji wameizoea Kogalo. They are used to being on top. Sidhani kama kipindi cha pili hatujacheza, tumecheza. Manake referee akiongeza dakika 9 inamaanisha tulikuwa tunacheza, inamaanisha tulikuwa tunalala tu. Kipindi cha kwanza ameongeza dakika 3, kipindi cha pili ameongeza dakika 9. Na kwa hizo dakika 9 ndio tumeconsider. I think after 7 minutes to consider. In the second half, we made some subs, which was good from our technical men, in a way to still attack and also look for the goals. And eventually, it happened, and so we are very, very happy. It's a good win, a good fight, and we can only be glad that it went through this way. But Team mar Nairobi United kwano manaseche motelo ne tugo margi maradek mano mar group stage mar CAF Confederations Cup e kindgi kod team mar Azam ma Tanzania. Naiboys nolo e tuke gi ariyo mokwongo mago mag group stage mana kaka Azam. Naiboys nitiere kamarach ni mar e group ka group ibiro dwar mar mondo mi timbe ariyo kende ema dhi nyime. Kanyaka sani Nairobi United ni thuolo mar 4 Tok Wydad, Maniema kod Azam mantiere thuolo mokwongo nyaka 3 kaluore kamano. Kocha Salim Ali wacho ni giseketo ikruok makare mar loyo tim mar Azam. But what I've learned from all those matches from the players that I've played against, I think it's just a little bit of, let's say, to me, I can step up because I've played against so many experienced players. Cancelo, like the game for Dad played against Bakasu. It was such a great opponent and a tough one. It's one of the crucial matches that we are having this beginning of the season and the year. And I believe the players, they're in a good shape. They're eager to work. They're eager to get their first win in this Confederation Cup. And I believe tomorrow we will have very positive results in our team. Ne korongo juang dakika en 3 kapok oromo saa 4 mar otieno gi kanyo bende makelo giko mano mar weche manyien mano mar Oimore. Kama nyako miero TV mara mogi eneno weche manyien mag Oimore otieno makawuono. Yina mara mone memake gi kanyo aneno ka DJ Kolo kanyakla kod Lane Ramogi gisekore gidonjo gi chenro mar thum dag mor. Oritru masane hakwayo ni mar mondo mi ibed kod otieno mukwe. Nyinga Sharon Ongao antiere ka gi Liz Otieno. Oritru masane.